because of ywaruok mantie. Siasa sani gore kaka ineno gore no. To kila upande ywa mana korgi. Nitie jok ma chich ni jogo nyalo kwalowa moko, they're very comfortable ni dhi maber. An gima nyalo kwayo IEBC ni nyaka to gi ensure ni that trust ma osebedo eroded kuom jopiny giduoko. Nikech osebedo ka gitimo their business, to at the end of the day jopiny bedo gi penjo mang'eny. Koro this time round wadwani kata, for example, procurement processes manyocha gitimo ni kada nitie lela kaka nonego bedie, then maybe complaints machalo kamagi doko bedo, right? Sani nitie complaints monosoteri gine procurement appeals board. Kambi mamoko be oseketo complaints ni noko team eyo makare to eyo ma transparent. Koro gik makamago, unless mano IEBC should take care ni oket processes mege procurement open elela, to ni ka ng'ato oko yombe bidno orem kanyo kong'e ni notime ki halali to oonge gi question. Koro nyaka ging'i mano. Wang'eni IEBC bende nodogo Gashagu dichi manyoro nyakoro mgajwang' jafwambo marwa Cynthia Onyango nolosonwa sigana makama mar mondo mi wawinja nyaka ka IEBC noloso, nikech IEBC wacho ni gintiere koda chik